Osepenji go mang'eny ahinya, inyalo wacho ang'o? Wasechopo a point ma wayudo a critical mass manya discuss issues mag politics. Gima ji luongo koko, aneno ka a very healthy discussion, nikech remember, inya paro ni 2022 jomatindo nokodhi go ombulu, to sani wan engaged e politic, e siasa, kata moloyo kaka wan engaged gi the other social issues man waneno. So sani aneno ka en a very good step forward. Of course nitie propaganda be nitie, unwarranted criticisms, lakini mago teething problems. Gima muhimu kabisa en mana the young people obet involved at the socio economic gi political processes mag Kenya. Mano gini ma an go e kita ni odhi bedo very consequential kata e ombulu mabiro, nikech ji dhi linda kura, nikech sani inya stream nini results, kaka Supreme Court nowacho gin final e polling station. Inya stream e TikTok, wanya linda kura. So sani kata ka nini existing ruling class da nini threaten people ni ginya sijui jaso ballot kata mano, ok badwa, nikech sani wan very active citizens. So gima ji luongo koko no ni, remember, inya paro kaka David Ndii noluongowa digital wankers, kasto wabiro nyaka wa occupy bunge. Gima ji luongo koko e social media no en very very important gi transformational, lakini kwa watiyo kode responsibly, onya miyowa very very great results e